Oimoro nyakora mag jwang' machiegni weche manyien mag ang'ich welo ka ogai mar Azimio Raila Odinga wuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda ma higani ma owacho ni dhi medo ne oganda osuru ma bende sani pek mar ngima koro ingo. Raila lero ni ponono ni osuru no paro mar chik no okonon malong'o kadipo ni inyalo puodhe kamano to biro hinyo oganda ahinya to oganda go mayuto gi bende nitiere piny ma to ka bende koro od bura koro yango ni budget no mar higa mar 2024-2025 en budget mohewo omenda trilion 4. Nyakoromo gi bende paro kata siasa pod gore e wach mar pok mar omenda ma pacho kaka jalup jatend piny Rigathi Gachagua onyono kar tiende ni wach mar pok mar omenda onego tim kaluwore koda kwan mar oganda gima bende ong'ere kaka one man one vote one shilling. County ma Nairobi kachiel koda duol mar EACC ogolo sim mager ne jogo manigi paro mar yako lobe mag sirikal ka bende giwacho ni lopego ibiro duoki ne piny owacho. Nyakoromo gi warang'ana moko kuom weche ma wamiyo pek. Ogai mar Azimio Raila Odinga okwedo paro mar chik mar omenda ma higani kowacho ni owinjo loke kapok opuodhe. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Yule yako Samburu akuwe sawa na yule yako Nyeri. Yule yako Mombasa akuwe sawa na yule yako Kajiado. Jalup jatend piny odok ne chung'ne ewi pok mwandu kowacho ni en mano mar kelo twak kod winjruok ewi kaka chenro no owinjo tim makare. Whether you took it in the 90s or in the 80s or in the 70s, the history and track record and process of allocation is very clear. It's very clear in the law. We will catch up with you. County ma Nairobi kod duol mar EACC osiemo jogo mayako lope county no ni lopego biro dok e lwedo mowinjore maonge dewo wang'. Machiegni nyakoromo gi tudri kodwa namba mar ote machuo karia deka auchiel nono ka kamano bende yudwa achiel kachiel e mbui mar YouTube Ramogi TV wayudore achiel kachiel bende mbui no mar Facebook Ramogi TV wantiere mbui mar X kachiel kod mbui mar Instagram. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Elizabeth Otieno. Kawachako en ogai mar Azimio Raila Odinga okwedo paro mar chik mar omenda ma higa mar 2024 kowacho ni ok owinjo kadhe kaka en no. Odinga wacho ni kokadhe kamano to dhi medo hinyo ngima jo Kenya kowacho ni paro no mar chik rach maloyo chik mar omenda ma higa mokalo. Nyakoromo gi kotelo koda mano dwa mana ng'iyo oboke ma bende koro ne or e ute fwambo kowuok kuom ogai mar Azimio Raila Odinga. Raila wacho ni paro mar chik mar omenda ma higa ni kod paro mathoth mag medo osuru kochopo higa manyien mar 2025. Jopiny dhi bedo kama tek nyaka lok kendo non matut paro no mar chik. Raila wacho ni en osuru madhi medo pek na jopiny ma bende koro sani ngima kata nengo ngima ohewo. Dhi nyime mar wacho ni paro no rem chopo kare rang'iny mar bedo ma uyanga kod thuolo. Owacho bende ni orach moloyo chik mar omenda masani mane okadhi e higa mokalo. Ka bende wacho ni jo Kenya ne nigi geno ni higa ni ginyalo bedo koda yweyo matin kata kamano nenore ni yweyo pod onge. Raila medo wacho ni paro mar chik ochomo mana jochan. Ji mayuto gi ni piny biro chulo osuru mathoth kipimo gi jogo mayuto gi ni malo. Maeri en kotenore koda osuru ma bende koro biro chuno mondo ng'ato chul moingo nyadichiel. Ing'adi osuru e osara to ka wang'i dhi nyiewo gimoro amora bende osuru no ni kanyo. Raila lero ni sirikal chano keto matek chenro mar oro kod yudo pesa kawuok e pinje maoko. Mae dhi duoko chien yuto mawuok e pinje maoko ka omedi gi 16% ne omenda mioro kawuok e pinje maoko. Mang'iso ni koro omenda moro amora ma ioro ni kowuok e pinje maoko idhi kete osuru mar 16%. Nyiso ni omenda no dhi dok piny kata biro chuno mondo ng'ama oro ni omenda omed gimoro e wiye. Makate en mwandu ma jochan mathoth tiyo godo medo osuru mar 16% kuome kendo keto osuru mar 25% ne modhi mag tedo dhi medo nengo chiemo e kibanda mag chiemo. Raila pod yuago jogo mayuto gi ni piny mowacho ni kinde mathoth tiyo gi makati kinde mathoth bende chiemo e kibanda manyiso ni komed osuru e modhi mag tedo kachiel koda makati to koro dhi nyiso ni oganda dhi kale matek. Raila wacho ni sekta mar puro niang' osebedo kaka midhiero mopogore opogore kendo mede 16% e nengo mar ting'o kendo tero niang' e kembe biro miyo nengo sukari idhe pacho ka. Maka waparo ni sirikal mar Kenya Kwanza osebedo kasingo mar chiero kembe mag niang' e pacho ka kana mago mag rego sukari. Penjo maduong' en ni to ponono medo osuru no dhi chalo nade. Raila dhi nyime gi wacho ni ok one gimomiyo piny magolo mwandu mathoth ahinya pinje maoko nyalo paro mar medo osuru mar kelo mwandu pacho ka
kowuok e atamalo 2 nyaka e atamalo 3. Mae biro miyo mwandu mathoth nengo giidho. Pod biro nyiso ni jo Kenya biro tiyo kod omenda mathoth mar mondo mi ginyiew mwandu. Higa mokalo mine ne okalo e matek bang' mwandu ma gitiyo godo ne omednegi osuru. Raila wacho ni higa ni sirikal biro go osuru ma idhi juog ne nyiepo mar sidweche nyithindo kata diapers. Manyiso ni mano biro medo kata biro miyo nengo mar diapers medo idho. Raila wacho ni gichopo ne okumba mag ngima, mwandu, somo kod thieth e kind mamoko makoro dhi bedo ka ijuogo osuru maromo atamalo 16. Mae dhi nego sekta mapok otegno ahinya e pacho ka kipimo gi pinje mamalo e Afrika kod piny mangima. Raila lero ni sekta mar okumba pok otegno e pacho kaeri, kendo ponono ni omed osuru e sekta no to dhi nyiso ni kembe biro loro kaluwore gi pek mar timo ohala mar okumba. Raila wacho ni osuru ma ijuogo e nyamburko kata motor vehicle tax en moro ma onge kore gi atache. Ne ok opare malong'o, weg nyamburko sani ijuogo omenda mathoth koting'o namba mar nyamburko, tiende nyamburko, osuru mar mauta e kind mamoko. Raila loso kaluwore kod osuru manitiere paro mar chik mar omenda ma higa ni mawacho ni ng'ata ma nigi nyamburko biro chuno mar mondo chul atamalo 2.5 mar nengo mar nyamburko no e higa ka higa. Mano kimedo kod osuru mapile ing'ade wi nyamburko ka bende wachore ni kuom nengo gari omenda mathoth mamiyo gari bedo mabeche tek en osuru ming'ado kod sirikal ma pacho ka. Ka wadhi nyime bende Raila wacho kanyo ni osuru ma higa mokalo ni kod ageta mar medo choko mar osuru. Kiare to siko ka ok chopi ageta margi mar choko osuru kaka dwarore. Gik mathoth osemiyo johala ma ok gima koro osemiyo johala mathoth moko loro kata odar e pacho ka. Raila lero ni kata obedo ni sirikal temo manyo omenda mathoth mar mondo mi chenro mag sirikal odhi kare, chenro mag sirikal pod ok dhi maber. Kabende wacho ni kata mana duol mar solo osuru mano mar KRA ok chop ageta mare mar solo osuru kaka owinjore. Nyakora mogi en wach ma bende wanyalo twakie ka oluwore koda paro mar chikno. Parni budget en mar higa manyien 2024-2025 dhi bedo mokalo $4 trillion. Nyiso ni piny Kenya nyaka manyo omenda mibiro tigodo e budget machalo kamano. Kabende jopiny ywak ni osuru ma higa mokalo osekelo negi pek. Ma higa ni kochako keti oganda mathoth ok ong'eyo kaka ngima biro dhi. Nyakora mogi tok mano wadhi nyime koda weche manyien kama bende koro jalup jatend piny Rigathi Gachagua owacho ni oikore mar manyo yo kaka inyalo pogo omenda ne counties maonge ng'ur mawuokie. Koloso e kaunti ma Samburu, Gachagua wacho ni yor pogo yuto mar one man, one vote, one shilling ok en mar thiro gwenge moko to mana mar kelo twak e wi yo makare mar pogo mwandu. Wacho ni en kod ratiro mar golo pache e wachno mana kaka jotelo mamoko ma ok owinjo kaune rach e wi chung' mare. Wach mane osir kod gavana ma Samburu Latine Lit e kind jotelo mamoko mane ochopo e nyasi no. That have helped develop this school into... Mambo ya sharing formula ni kweli. Iko maoni tofauti. Na hii ni maoni. Mimi nikitoa maoni kama naibu wa rais, si ati nilazimisha. Tutaketi chini tujadiliane. Wale wanasema one man, one vote, one shilling. Wanasema one man, one vote, 1 kilometer. Hii maoni yote ni nzuri. Na hakuna vita. Vile sisi wale tunasema namna hiyo. Sisi hatusemi ati pesa ipatianwe area iko na watu wengi inyimwe watu wengine. No. Sometimes people do not listen. Sisi nauliza kitu inaitwa equity. Mtoto wote wa Kenya akuwe sawa na mwingine. Yule yako Samburu akuwe sawa na yule yako Nyeri. Yule yako Mombasa akuwe sawa na yule yako Kajiado. Kama ni borehole tunachimba, kama borehole moja inachukua watu 1,000, tunasema watu 1,000 wapate borehole. Kama ni hospitali, daktari moja anatibu watu wangapi? Wale wa Maralal wapate daktari na madawa ya kutibu wale watu wako Maralal. Wale wako Kiambu wapate madaktari na madawa ya kuhudumia wale wako Kiambu. Tunasema kila mtu apatiwe nafasi, apate usawa, kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. We should stop talking at each other. Let us talk
together as a country. Whether you're for 1 man, 1 shilling, 1 kilometer, or 1 man, 1 vote, 1 shilling, Your Excellency, I think we all have diverse challenges, which I think as a country, it is time we have a conversation together and not fight or talk against each other. Sababu sisi hapa Samburu tuko na challenges tofauti, yule mwingine ambaye yuko mahali kwingine ako na challenges zake. Tusemezane juu ya meza, tuone vile tutaunganisha Wakenya na tusonge mbele pamoja. Kawadhi manager kom committee mar budget e od bura mamalo Ndindi Nyoro yango ni budget mari komena 2024 en trillion ang'wen. Migao mar somo chan mar yudo omenda mathoth mar matamalo 27 kipimo kod migepe mamoko. Migao mar teko stima dhi yudo bilion 14.5 e neno ni stima ochopo e gwenge kendo kar chung' od buche biro yudo omenda mar milion 50 ne tudruok mar stima. Omedo ni migepe mag thieth kod somo bende yudo omenda ma oket tenge mar neno ni lakteche kod jopuonjre mapuonjore ondik e yo mogirore. We've been working around the clock for the last 2 weeks, trying to make a budget that will respond to the needs of the Kenyan people. And it is voluminous. It's a 4.006 trillion budget, meaning it is slightly higher than the previous budget. Among many things, most of the money we have allocated in the education sector. Education sector is taking up more than 27% of the entire national government spending, which will be close to 700 billion Kenya shillings. One of the other very important issue is that we have allocated over and above the budget that is given in the energy sector. We also allocated an extra 14.5 billion Kenya shillings. That money is divided equally among all the 290 constituencies for electrification in our villages and estates. Duol makere kod mibadhi e pacho ka EACC ochako chenro mar timo nonro e wi lowo maromo eka 5.1 Martin County ma Nairobi moyaki kod jaket mwandu ma ok mar piny owacho. EACC wacho ni lobno mantiere kar dak makare Nairobi noket tenge ne gedo mar odundu mar minyaga kod ute jotije piny owacho. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane ochopo neno lobno ochiwo siem mager ne jogo mayako lope kod jotije sirikal machano yako mwandu mag piny. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Kaluore kod nonro mohiu maduol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC osetimo, lobno ma namba mar ndikruok mare en LR 12037 nokete lwete Ndalensi ma Nairobi tarik 21 dwe mar Ang'wen higa mar 1969 kendo ne onego ti kode kaka kar gero dundu mag minyaga kod gero ute jotije sirikal kuom thuolo mar higni 99. Tarik 19 dwe mar 11 higa mar 2013 kokale winjruok mane otele kod meya kod karan ma Ndalensi ma Nairobi, lobno nodesi ne kambi mar Davjon Group Limited kuom thuolo mar higni 99. Kaluore kod jalup jatatije maduong' mar EACC Abdi Mohamud, gisechako timo nonro mar yango gimomiyo lobno nokete lwet joket mwandu e yo ma ok opuodhi kendo gibiro kedo mondo lobno dogne Ten County ma Nairobi. The Ethics and Anti-Corruption Commission has commenced investigation with the main purpose of, first of all, finding out how that property could have been allocated to private developers when it was actually not available for allocation to private individuals. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja mane ochopo e rango lobno ma en eka 5.1 e kar dak makaren ochiwo siem mager ne jogo mayako lope e boma ma Nairobi kowacho ni ibiro kawnegi okang' mager kaluore kod chike ma pacho ka. We want to put land grabbers on notice. Whether you took it in the 90s or in the 80s or in the 70s, the history and track record and process of allocation is very clear. We will catch up with you. What belongs to the people of Nairobi shall remain for the people of Nairobi. Bende omedo ni moko kuom jogo matiyo e sirikal matudore kod joyak lope ibiro kawnegi okang' mager ka omakgi. Even if you know, many of land that is grabbed, there's somebody in government in cahoots with you. And that's why we have the EACC. The EACC is charging those who had been in charge of those processes. And I will not speak more details of the case because it's in front of court. But I'm just saying, no matter when you did it, we will catch up with you. Kata obedo ni lobno nenore kaka onge gima osebed kitime, jatatije maduong' ka kambi mochung' ne KOP kod thiedho pi minyaga e boma ma Nairobi Nation Maingi owacho ni gisebedo ka gitiyo kod lobno e thiedho pi minyaga e kar dak ma Karena. There is nowhere else you can be able to take the sewer from Karen shopping center if you decommissioned it. Therefore, whoever is saying they are not active, he is lying.
As you can see at our background, you can see the sewer which is flowing in those ponds. I know somebody may also say you can see the green vegetation. Those are assisting in the treatment of the wastewater. Kambi mar Davjon Group Limited omako bura e doho ka gidwaro ni Ten County ma Nairobi ochul gi omenda maromo bilion 1.28 gino ma gavana ma Nairobi okwedo kendo wacho ni ok nyal timore. These people have the audacity not only to grab and to create fake documentation, but to claim compensation. So you steal and then you ask for compensation of around 1.2 billion. I think 1.18, if I'm not wrong. The EACC is investigating the matter, and once we are done with the investigations, we will be able to take the necessary actions against any individuals who may have illegally acquired that particular property. Sakaja benene olimo kama igere chiro manyasani e ward Mamutuini, Dagoretti North, kama usingo ne jopiny ni Ten County mare, biro bedo kaketo chenro mag dongruok e lope magisegolo e lwet joyak lope. It's a 244 million shillings project that was started on the 9th of February. This land is just about 2 acres, 2 acres and something. It had also been grabbed. This market is going to create business opportunities for so many people in Nairobi, and not just Nairobi. Kiambu is just next. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi. Migao mar somo kokalo kuom jatend migao Ezekiel Machogu chiko duol mar HELB kod University Fund mondo yaw mbui margi mondo jopuonjre chak ndikore ne yudo hola. Milomeno tarik 15 dwe ni jopuonjre dhi mi thuolo mar oro kwayo ne siro omenda kokalo e mbui kendo kochopo tarik 31 dwe mar 7 migao no biro golo duoko ayanga mag jogo moyudo sir mar omenda. Migao mar somo bende olando ni jopuonjre biro yudo sir e okenge 3 moting'o sir omenda mar somo kara scholarship, hola ne jopuonjre kod mago mag jonyuol. Kaluwore gi mbui mar KUPS, jopuonjre mar 153,274 ne oket e mbalariany mopogore opogore pacho ka jopuonjre mar 75,718 ne oket e TVET. Kapod wantie weche mag somo eni jopuonj mag JSS ma Nairobi obago ng'anyo nyaka apis duol mandiko jopuonj mano TSC ka gidwaro mondo ndikgi e yo mongirore. Jopuonj go dwaro mondo TSC ondik jopuonjre mar 46,000 kaluwore gi kaka od bura nong'ado chik mar omenda ma higa 2024-2025. Kata kamano jakom komiti mar budget e od bura mamalo Ndindi Nyoro owacho ni piny owacho oseketo omenda maromo mar ndiko jopuonje go mongirore kochakore dwe manyien. Tunasema tunakuja kuinvestigate TSC, na tumeongea na EACC na tunakuja kuangalia na nasema chache kitu wanafanya kwa ofisi. Actually anafaa ende nyumbani. Hii commissions ya walimu inatesa walimu. Na sio sisi peke yetu, hata wale wa primary, hata wale wa secondary, commission inatesa walimu. We are here to confirm to TSC that the government has allocated money and we know. So it is high time that TSC to act expeditiously so that they employ the 46 teachers. We insist that there is 46,000 teachers. We insist there is no number that we are going to take less than 46,000 teachers. We have allocated monies for the confirmation of the JSS interns. They are 46,000. And our intention, and we have guided TSC as such, is that they should make a way of accommodating all of them. And if it's possible, they bring back the date of confirmation much faster, because the budget will take effect from the 1st of July, and therefore they should work around there. If the money will not be enough for the entire financial year, we can always slot in more money in the supplementary estimates so that we have our JSS interns well confirmed at the permanent and pensionable terms. Doho ma Nairobi oito oko bura mar kuo marang'enge momakne Ian Njoroge mane odonjne kod goyo bile apaya ma Mirema e kar dak mar Roysambu County ma Nairobi. Jang'ad buche Ben Mark Ekumbi owacho ni burano mokwongo onge kod pek moro amora. Bende kwayo mar jotim nonro mondo Ian omed dinne ka gitimo nonro no wit oko kendo we thuolo kod rambun mar shillings 700,000. Njoroge ma jahigni 19 odong' kod ketho 2 mar hinyo obila kanyakla kod matamore kik make. Burano ibiro winj kendo tok jumbe 2.
Piny owacho gikone oloro kambi maduong' mar jot ne joma ola nodaro e gwenge ma Mai Mahiu. Kambino mayudore kar alam ma PBB ne nigi familia 46 mane pod ojot kanyo. Jokanyo mag piny owacho noromo kod familia go kendo twak kodgi ewi okenge mag darogi. Jodago ma kwan giromo 170 nodak e ute ma okodi ne omigi kata nomigi omenda mar konyogi chako ngima manyien kuonde moko. Jotelo mane ochopo nojiwo jodak-go kik bed kod midekre kendo ong'i kaka nyalo chako ngimagi manyien. Moko kuom jodak-go ma nyaka sani pod kia kama joheragi nitiere okwayo piny owacho mondo odhi mbele kod konyogi manyogi. Package ya unga na sukari na mchele na mafuta, lakini unaona vitu za nyumba upewi, na sasa utakuja kukaa chini sasa labda uangushe hizo nini makondoro na mablanketi ukalie tu huko chini. Ndio una pesa ya kununua hata kama ni vike. Tendon bura mar ODM e kaunti ma Migori ochako chenro mar yawo apise mag duond bura mar ODM e wards duto e kaunti ma Migori kaka yo achiel mar tego duond bura no e kaunti ma Migori. Ginyiso jokanyo kod johera mag duond bura no ni mondo kik gidew donjo mar UDA gwengego ni mar UDA onge huma e kaunti ma Migori. Jojuma ni kod mathoth. Tendo ODM e kaunti ma Migori dhi nyime kod tego duond burani e kaunti mangima. Jokanyo mag ODM yawo apises mag duond burani e ward ka ward e kaunti ma Migori kaka yo achiel mar tego duond burani. Odiochieng' ma kawuono tend ODM kao tele ko jalup gavana ma Migori Joseph Mahiri ne oyawo apis mar duond burani e ward no ma North Kamagambo. Apis men maro ma ward mokwongo ma koro yawo kod ODM. Wachako chenro mar strengthening tego duond buchwa mar party mar ODM. Kawuono na wan e North Kamagambo ward, e North Kamagambo ka wabiro yawo office mokwongo e Migori County moyawo at the local level miluongo ni ward office. Jalup gavana ni ma Migori Joseph Mahiri wacho ne gidwaro neno ni tend ODM obed machiegni kod oganda ka ochakore ward kaka yo achiel mar tego duond burani. Is one of the initiative of the party to ensure that we are taking the leadership of the party to the lowest level of administration, that is the ward level. We are starting with the North Kamagambo and it will be spreading out. Baba nyore ko biro ka. Gima no wacho nwa maduong' kanyo luongo wa no wacho na dhulu achiel. Ogombo ni mondo jotelo mag ODM e levels te nyaka migi luor. Ere kaka gidhi migi luor? Wadwa ni nyasi mora mora matimore kor gweng'. Obed liel, obed ang'o. Nyaka recognize the leadership mar party mane level maenti. Tendo ODM wacho ni bende gidhi nyime kod ndiko oganda e duond burani mar ODM e kaunti mangima. We had initiatives of recruitment of membership of the party, and membership must have the leadership, and we have already started the elections of the officials. So it is this official that we are creating offices. Chiendo ni bire kindeno matend ODM e kaunti ma Migori wacho dumbano mar UDA pod onge kod huma e kaunti ma Migori kako sibed ka ilieko. Unyo ka jok moko wacho ni wan gi UDA Migori. Kaka jagoro ada wacho ni waonge gimoro ni UDA. UDA gin mana gik miwacho ka ji odhi e lendo. Ginyadhi e medias mag land ni gin gi ji. To ka otene kod ywaruok ma osebedo e duond burano mar ODM ma bende osekelo pogruok e sub kaunti mar Rongo kaachiel kod Uriri. Tendo ODM e kaunti ma Migori wacho ni gidhi nyime mar tieko ywaruok mar teloni. We only have one office headed by one Maxwell Orina as the chair. The other office maybe are there, but in our record we don't recognize them for now. Nyaka sani tiere apises mag ODM ariyo, machiel kuomgi gin mag jokanyogo mwane gin makoro gin jokanyo mag ODM ma oyier, kama chielo to gin mago bende koro balo e sub kondi marongo. Jojuma, Ramogi TV, Migori. Nyakoromogi kanyo wakao yuo mokwano kuoro ote e namba mar ote machuo Kanel Vince Odhiambo kawo Garissa wan kod Thomas Obuya wuodo Riro Nyaguok newsletter kamano Morema Evans Oyanga Felix Ramogi neno maler Pala Koguta Jane Orwagi my uncle Harrison Orwa Okaumos Amor Kodusana erokamano Ramogi TV Anma Kaluga Japenga Chiel Mabom Center nene yumakare kata kamano an kodi nyaka giko. Ramogi TV au kidibo kanyo yani Masai onge gima osuru no dhi konyogo Kenya. Sani pesa onge mawakia ni joma ok nyal
dhi timore nade. Bende kanyo kare Ramogi TV ma Owino Janabi kaniyo yani Masai korka department mar somo sirikal onego okawnwa fee mar jo CBC. Nyaka Ramogi saa 3:24 wakaw yie mokwongo. Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Koro ntiere kinde moro mane an kod weche mang'eny mane chando pacha. Ne an kod parruok mang'eny e ngimana nikech naonge kod tich, an gi nyithindo matindo. Koro abedo kod midhiero mang'eny ni ere kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo konya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok kanyo to nayudo ka an kod paro mopogore, kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. To en achiel kuom gigo mane osingi ne dhano. He told me, Perez, if I die, I need to be buried within 48 hours. I said, what do you mean? Kata kamano, oganda luo wachore ni ong'ao liel e ong'ala mamalo. Nyakre Agosto kochopo 2022, milioni 100 gi wiye e iko. To bende, dibed ni nyadhi ma iketo e liete, weyo joma odong' gi lwetgi. Kama ne liel notimore ne ok tedi, mach ne ok liel. To ere kaka inyalo gamae? An awuon tanyalo dhi liel ma chiemo onge. Kaka noik jawar kisomo kata ndiko oboya gi otamba to kete kacha to ike. Tudri kod Simfros Okinda chieng' Ngeso saa 1 kod saa 3 otieno ka penjo maduong' en ni liel en nyadhi koso ohala. Bote ozalima la mulungani Ninja the Entertainer. Nongai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekoro mwenye wango wacho ni Tudri kodwa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakra safaga chia nyaka saa 1 odhiambo. Kuma okelo ni thumbo bedo piny motigo. To ye kanye bak mjangolo mar Juma. Nekoro mwenye wango kumotigo madilo system, kumotigo za ikona galanga, kumotigo Joski Kiambukuta. See you there. Machiegni Kenya kwa Ramogi higni 20 nyaka ne riwruok ma ok mar piny owacho mar Shofco chak tiyo e kar dak ma Kibra bore Nairobi nyaka sani giseyawo bede gi gwenge ma opogore e pacho ka kendo ging'iyo mar chwalo tijegi nyaka e pinje ma oko mag Afrika. E dhalo higni 20 mar tijegi, Shofco noriwre kod jokanyo mopogore e okenge ma gisegoyo.
Hera mar tuko pira katokera Kibra nonyuolo lek mar chako riwruok mar Shining Hope for Communities mong'ere kaka Shofco. Mano chako Kennedy Odede kasani ipoe kaka riwruok mosekelo lokruok maduong' e ngima jopiny. We celebrate the profound changes that your organization has brought to our communities, and changes that are best understood through the personal stories of those whose lives have been touched. Shofco osebedo kating'o ngima jodak ma Kibra kuom higni e chenro mag puonj, thieth, yudo pi maler e kind mamoko, to mana ka gisetwa kodgi e wi kony ma gidwaro. Get to understand their needs before Shofco comes in. That is our strategies. And I urge all the governors and all leaders who are here, kindly look for a good strategy so that you can copy our model in Shofco. And for me, it's all about the Kenyan story. As you know, most of the good NGOs and big NGOs, they come from where? From abroad, right? So for me, I look at Shofco, I'm like, wow, something that was started by a Kenyan who was from the community in Kibera. Giwacho ni sani gitie counties mang'wen ma pacho ka kendo tiyo machiegni kod attend counties go osenyuolo ber mana kaka moko kuom governors manochopo lero. These women in our factory make the linen for our hospitals and make the curtains, and then we pay them as a county so that they have an income and are able to uplift themselves. Focusing on youth going into agribusiness and creative arts. And recently, Shofco also supported us. Just 3 weeks ago, we had a youth extravaganza which brought over 1,000 students, youths, to demonstrate their talent and creative performance acts. Achiel kuom chenro magitimo en rito mine kod nyithindo moruoch ratichgi kokalo gero negi kar jot. Gino ma kaunti ma Nairobi nomede lwete ka gin bende negineno mondo gimed kar jot machielo mar medo konyo mine moruoch ratichgi. I decided we're going to support Shofco. And then the first safe house that I actually went to visit was the one in Kibra with Shofco. And when I saw what he's doing on SGBV, I decided that since it's a big issue and these are safe houses run by either survivors or CSOs or foundations like Shofco, so what we decided to do is to actually build a government-run, government-operated safe house in conjunction with Nairobi County, and that's going to be 200 bed. And we're partnering together. It's on county land. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja nopuoyo riwruogno kuom jiwo ngima jopiny e chiwo tiegruok kendo miyo jodak obedo kod lokruok e yuto margi. You have encouraged men and women to be self-reliant through your financial empowerment programs, and I was glad to be your chief guest recently at the Shofco Sacco. That is one of the best performing SACCOs in the country. Shofco pod nigi lek mar medo jiwo lwetgi e tije magitimo e gwenge ma pacho ka kod e pinje maoko. In the coming years, we're going to focus mostly on youth again, and also to work on gender-based centers, because most of the women don't have a place to go when they really get abused. So we're also going to give scholarships, mostly for those who are done with the high school, and also still work with the county governments on the agenda that align with Shofco. Jopiny kod jobodaboda mawuok e ward ma South Kabuoche kar chung'od bura mandhiwa yuago rach mar thoth apeyni manie wardno magiwacho ni oserocho yore mag wuoth e alworano. Bende giywak ni chenro mag ohala medo rochore nikech chal maricho mag apeyni mathothgi ok kalre kendo osekelo lal maduong' ne johala matero mwandugi e chirni mopogore e wardno. Giywago bende chal apaya mawuok Pala nyaka Kakwanya ma kuonde mathoth okethore kendo pi opong'o. Apaya mawuok Otochogo nyaka Gina to chwe Ogango magikoni e apaya matudo gwenge ma opogore e alworano. Jopiny dwani mondo jotelo makono kaachiel kod sirikand kaunti ma Homa Bay olos yorego kaluwore gi pek mar wuoth magisebedo ka gineno ka jobodaboda bende ywak ni apikni osebedo ka kethore nikech yore maricho magiringe. Jobodaboda kawuono tamowa nikech iringe ndara mabugwe manitie maonge kamiringe maber. Mano pek ma wan go. Pek mar ariyo ma wanene ndara ka. Jawuoth ka ikawo mondo iwuoth idhigo wuoth kochopo pi machalo kod ma nyalo gik mulwar ma jawuoth kata kaka chuli onge. Tonde ni ndara ijuogo wa e tonde. Onge tol minyalo kalo koki ng'ado siling 50. Sama ing'ado siling 50 ok inyal chopo gu salama nikech bugo ketho pikipiki. Ing'ado 50 kapok ichopo pikipiki ni okethore ikwame ndara. Sirikal ong'enwa ndara ni. To ken makende.
e kabuoch kama ngima wan gi yore maricho nikech ka wawuok pala ka wadhi Ober yore richo, ka wa Ober wadhi Ogango yore richo, ka wawuok to chogo ka wadhi Gina yore richo. Koro wakwayo sirikal manitie nikech wan jogo kura kendo wan jochul osuru, wan gi pek e yore wagi, sirikal ong'iwa e yo makare. Wathagore japiko be kawo pesa mang'eny ka gigi ka be giloro wagige wabe nyumbore pi, waonge kata kaka watimre joma konyowa manyalo winjowa kata ka en sirikal e yo mane okonywa sirikal mamalo nyaka mapiny. Jal moro ma jahigni 70 bet ma owito ngimane e gweng' ma Bomwagamo e kaunti ma Nyamira gi ji mapok oyangi. Jaode ma jahigni 60 nyaka sani yudo thieth e osiptal mar Nyamira bang' kane obet wiye kod ng'ute. Kaluwore gi jirandegi, achijego ne owang'o ot gi petrol. Kane gitemo ringo kendo wuok oko ka gitiyo gi dirisa, ne giromo kod jonjorego mane omonjogi kapok owang'o odgi. Jirandego bende ne ochiwo ywak margi ni mano ok en mokwongo e alworano. Nilisikia mayowe usiku wa manane kitu saa 7 hivi kutoka nje, nikasikia ni mtoto anapiga nduru, nikakimbia. Kumbe hao walikuwa wanamalizia wanatoka. Mimi nilifika tu hivi kwa uwanja nikasikia kelele kwenda akitoroka. Kupata mzee amepigwa panga mara 3 kichwa, amelala chini. Na mama pia amepigwa kifaa putu. Inasemekana walikuwa watu kama 4 hivi. Wengine walikuwa kwa mrango na mwingine alikimbia kumuua kutoka kwa dirisha. This is the second round. So ile kitu tunaomba serikali ichukue jukumu yake ya haraka, fanye uchunguzi ndio familia ikae ikiishi kwa amani, wajue ni nini kiini. Cho kilikuwa kitendo cha unyama sana. Ningependa kuchuliza wananchi wa location yangu kwamba kitendo kama hicho ni kibaya, na kama kuna mwenye anaweza toa habari yenye itatuwezesha kujua wahusika hawa, tafadhali kucha kwa maofisi zetu. Kuna maofisi za CID, kuna maofisi mingi ambazo zinachunguza hili tendo. Tafadhali tusaidie. Duol masolo suru pacho kae KRA koni nyaka sani gibandho omuom maromo siling 1.4 mano suru mapok ochul. Tend KRA mane loso kata mane loso Mombasa kata kamano koni kwanno kidek dok chien kalore gi chenro masani gichako mar wito oko moko kuom osuru ne moko kuom jogo mabiro oro kwayo makamano. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en sito ayanga mar wuoth masani tend duol mochung'ne choko oshure pacho ka KRA chano wuothogo e kor gwenge kalando injili mar ng'ado oko moko kuom ushuru magibandho jopiny. Kane oloso Mombasa e nyasino, komishona mar duolno Rispa Simiyu koni nyaka sane gibandho gope maromo shillings 1.4 omuom makata kamano koni kidek dok chien kaluwore gi chenro magichakono mar ng'wono ne moko kuom jogo mabiro oro kwayo. The 1.4 trillion, it is both principal tax, penalties and interest. Principal tax in that figure is 892 billion. Penalty and interest is 525 billion. So before the amnesty program, ordinarily what would happen is you pay the principal tax and then you apply for a waiver of the penalty and interest. And in applying for a waiver of penalty and interest, you have to put a lot of justification why you think you deserve the waiver. Olero ni gimor gi kwan jogo manyaka sani osechwalo report motenore gi wach chudo mar ushuru e chenro mabiro rumo e giko dweni. So far we are actually about 3 million in terms of those who have filed the returns, and we have, that is a growth looking at as of this time, looking at the growth of those who have filed that had not filed, it is a growth of over 16% over and above last year. So all those people have filed returns, and those are more than. So that is a lot of those who have already been filing their returns, but also those whom we are encouraging through this amnesty program to file, whether it is a nil return or it has a payable amount, because the only way you can communicate with the KRA for us to know your status
and whether there is a tax due or payable or not, you must file your returns. KRA gino choko shillings billion prabich e campaign masane gichakono. In this period of the amnesty, which is just about 9 months, we are hoping to mobilize about 50 billion Kenya shillings. How much have we raised? We've raised about 26.9 billion, round it off to 27 billion. But for those taxpayers who have actually taken up the amnesty, those who have shown interest is about 1 million taxpayers, having declared 38.5 billion as payable. But like I said, we've collected 26.9. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Duol mochung'ne rango yore wuoth kod chike mag apaya NTSA komakore kod mbui mapacho kama nyasani miluongo ni Lipa Likes, bengi mar KCB kaachiel kod Rising Stars ochako campaign motis ni abiria ni mayai malano injili wi ber rito kendo luwo chike mag apaya ahinya to ne jo bodaboda. NTSA yango luoro magen go nikech joriemb bodaboda kod jowuoth magiting'o ok osebedo karango arita margi e apaya. Millicent Adhiambo miyo waler. Kalure kod nono mane ogol dwe mar ang'wen higani ewi sekta mar bodaboda kuom higni 6 mosekalo e kind 2018 nyaka 2023, atamalo 3 mag thoe mane wuok e masiche mag apaya ne biro kokalo kuom riembo marach mar jo bodaboda, gino mane omiyo jo Kenya ochako mbui manyasani miluongo ni Lipa Likes mar konyo e campaign motis ni abiria ni mayai ewi ber rito chike mag apaya. Abiria ni mayai. Inspector Mwala atoa helmet. Akitoa helmet indio mai. Indio kichwa ya? Guess what will happen akianguka? Abiriani? Hiyo litafanyika. Tubebe hao watu wako nyuma yetu, utaratibu, vizuri, unyenyekevu, wafikishe salama. Campaign makamano mabiro chakore ayanga chieng' Jumapil jumani e alap makasarani biro kelo kanyakla joriemb bodaboda mopogore mondo opieme tuke kaka ting'o tong', pi kod chak, kuma jaloyo biro wuok gi mich mar omenda maromo 250,000. Huyo bodaboda atakuwa anabeba mayai, maziwa na maji. So anapoendesha ile bodaboda, mayai ikianguka ama maji yakimwagika, basi amepoteza.